Nyawageno ni ratiro mar nyathi matin biro yudore kwa wadhi nyime ni jokanyo sekta mar somo e sub county ma Suna West dwaro mondo piny owacho oket omenda moromo e jolo somo mar CBC kendo nywand pacho oganda duto e neno ni somo no ketie time yo makare. Ne giloso e kinde romo mar somo mane obagi kod jaod bura ma Suna West Peter Masara. E romo ni maso mane obagi e kar tiegruokno ma jopuonj kata migoi TTC mane okelo jokanyo e sekta mar somo penjo ne thoth malo duoko e wi somo no ma CBC. Wawuoro ni nyithindo manyowango e klas grade 7 sani koro gine grade 8 kendo higa manyien gidhi e grade 9 to kwane progress maber matimore. Nyithindo gi kokwatang to wabro waste gi. Kawa wuoyo sani 2026 wag expect ni nyithindo gi bro donjo senior secondary school. Jopuonj mag senior secondary schools poko chak tiegi e weche mag CBC nyaka sani. En ang'o ma sirikal rito? Wa waste gi grade 8 wachak wadhi waste gi kagike e senior secondary. Omiyo thothne iyudo ka onge enough stakeholder involvement. Iwedo mana ni policy oselosi, idudwa mono oriembe kama, oring kama, emomiyo wan gi challenges makoro wantie oge. Yo makoro piny wacho dhi tiyo godo e yiero sikundego mag sekondar mondo koro chiw tiegruok mopogore opogore ma dho ngere dendo kaka career path e bwo chenrono mar CBC ne okelo paro ma opogore opogore. E system manyien e pathway mar kuonde migoye sports, kuonde mitime sciences gi languages mano itime skundego to gi pure sciences mano mathematics, technology and engineering. Ere kaka skundewa idhi yier kaka skunde matimo magi. Jagoro marwakno ma jopuonj Kuppet e bade ma migosi Samuel Roger Solo wacho ni ler onge yo mabede koro migawo mar somo dhi yierogo sikunde mag sekondar madhi chiwo tiegruok e somo mopogore opogore e bwo chenroni mar CBC. Gima pod wakia kaka idhi tim pathways miwacho gi ere kaka schools gi dhi bedo selected. Migori boys ma wan go kani odhi bedo selected to reach which pathway. To township to dhi bedo nango to criteria mane nyaka sani pod ok wang'eyo criteria midwa tigo mondo gi select skunde gi. Jokanyo sekta mar somo wacho ni somo mar CBC ber, kata kamano piny owacho koro serem e keto e tim gigo madwarore mondo kodhi makare. All the framers of the CBC had very good intentions, good and noble intentions, but the elephant in the room is the implementation, which has basically failed, if you ask me. My honest opinion. And therefore we need a rethink. Total rethink. Jakoma rokno ma jopuonj Kuppet e bade ma Migori Henry Otunga wacho nok ma jopuonj e junior secondary pod thiro somo mar CBC. Jopuonj ma manage nyithindo gi especially a junior secondary school kanyo makoro nitie challenge maduong' kabisa nikech iyudo ka japuonj moro gitine school sani iyudo ka school moro nitie kata mana japuonj achiel kata ariyo jogi osomo mana gik moko subjects ariyo kata adek ema gisomo kende to wan gi learning areas mang'eny miyudo ka japuonj samoro ok en competent ahinya e learning area midwa mondo timno. Ywak nitiere ni kata gige somo ma oting'o laboratory pod nok e skunde kendo miyo chenrogo mag somo mar CBC ok dhi makare. Ni jopuonj obedo mi training ma dwarore kasto gi jonyuol bende ket mondo giwinji nikech nitie gik mang'eny ma samoro japuonj biro dwaro kuom jonyuol. Jonyuol mang'eny pod ok ong'eyo ne gin ang'o midwaro ma samoro kwagi nyalo kelo conflict gi jonyuol. Achiel the challenge ma wan go maduong' ahinya maduong' kabisa en issue mar laboratories. CBC is practical. Nyaka sani thoth sikunde mag junior secondary school e kaunti ma Migori nitiere kod pek mar chiwo somo nikech nok ma jopuonj onge mag laboratories kod midhiero mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori.